kagisechiwo lipota yanga. Kawadhi nyime eni oganda mawuok e kaluo okwa mondo chandre kendo mondo ikre mar biro yudo lemo mopogore opogore sirkal mabiro kochakore e chakruok mare. Jaod bura mabondo Gideon Ochanda omedo jiwo oganda joluo makoro osebedo ka gichandruoge mang'eny e loso riwruoge mag siasa ni mondo koro keto kenge motegno e chuogo sirkal mabiro. Omedo ni weche mag siasa mosekalo osekelo deko mag choko paro mag jopiny, wach mabende koro wacho ni biro rumo. This time round, wachake uru kamora chiel mwang'eyo nwadhi waduto. Mondo joma bende waringo oka, bende waamini wae. Joka, omi wang'owa. No gen waen wabende wan jok moko manyalo wuok machom kamoro nyadichiel makonyo jomoko. Kinde kwa wuok to wuoge marwa, wadhi gamna manyo joge bang'e. Yani Oger College mar MDC igwengi dalau. Orengo sedi college didi.